Chunya ogoni Nyasaye erokamano nyadichiel kendo mondo mi otimona thuolo makende motimonani mondo kendo ayudra e Lolwe TV ka in jawinjo mara. Chunya mor kanwang'ra e Lolwe TV ka mondo awuoyo kodi nyadichiel kendo kuom wach manadi ma Nyasaye keto e chunya mondo awuoyo kodi. Mawuoyo kodi odiochieng' ma kawuono an Pastor LEONARD Mondi mar kanisa mar God of Eternity Church manwang're e piny mar Dandora. LEONARD Mondi onyuol e piny mar Ugenya kamiluongo ni Masiro Ramunde gweng' mar Agoro. Nyasaye otimona ng'wono mar warruok kendo Nyasaye otimona ng'wono mar bedo jatichne. Ma emomiyo anwang'ra kaka wuono mondo awuo kodi. Nitie wach makende ma gombo mondo akelnu, to kapok akelnu wach Nyasaye, chunya gombo yo makende mondo ago Nyasaye erokamano kuom chung' koda. Ago Nyasaye erokamano kuom jatichne moketo mondo bed jatenda Bishop Kavod Juma. Ago Nyasaye erokamano kuom jaoda Polino Mondi moketo mondo chung' koda. Ago Nyasaye erokamano kuom kanisa mar God of Eternity Church manwang're e piny mar Dandora ma bende chung' koda motegno. Ago erokamano ahinya be moloyo ni in jawinjo mara mikao thuolo mari mondo iwinja, nikech Nyasaye oloso thuolo mondo iwinja kendo isebedo kichung' koda. Chunya goyo ni erokamano mang'eny. Ma emomiyo ago erokamano odiochieng' ma kawuono kuom kawo thuolo mari makende mondo iwinj wach manadi ma Nyasaye okela mondo awuoye. Nyasaye ora kod wachne makende e Lolwe TV kod odiochieng' ma kawuono. Ma emomiyo adwa ni mondo iwinj wach ma Nyasaye orago. Kapok adhi mang'eny akwayo mondo wasom muma kodi mondo wawinj to Nyasaye wacho nang'o. Muma mokwongo mwawuoye yudre Isaya 3:10. Ta adwa nakwonga som muma machakre Chakruok 26 chakre achiel ya wang'e kadhi nyime. Muma wacho kama: nikech moro nowuok e piny ma ok mane osewuok e ndalo mag Ibrahim, mi Isaka nodhi Gerar ir Abimelek ruodh jo-Filistia. Eka Ruoth Nyasaye nofwenyorene mowachone niya, kik idhi Misri, to dag mana e pinyni kama abiro nyisi. Dag adaga e pinyni mondi, eka nabed kodi kendo nagwedhi ka mi pinyni duto gi nyikwai. Kamano nachop singruok mane atimo gi Ibrahim wuonu. Anami nyikwai bed mang'eny ka sulwe ma e polo, kendo anami pinyni duto, mi ogendni duto nokwaya mondo agwedhgi kaka asegwedho nyikwai. Anagwedhgi kamano nikech Ibrahim nowinjo wachna kendo nomako chikena gi buchena duto. Chikra 12 wacho kama: e higano Isaka nopuro mi nokayo cham moloyo manochwoyo nyadi 100, nikech Ruoth Nyasaye nogwedhe. Nomedo bedo gi mwandu nyaka koro nomew ahinya. Nyiego nomako jo-Filistia kod Isaka nikech ne en gi rombe kod dhok mathoth kaachiel kod wasumbni mang'eny. Kitabu mar Isaya 3:10 wacho kama: 3:10 mar Isaya wacho kama: ng'at makare en Jahawi, kendo gik moko duto motimo dhi maber, nikech oyudo pok koa kuom gik mabeyo motimo. Ng'at makare en Jahawi, nikech gik moko duto motimo dhi maber, nikech oyudo pok kuom gik moko duto motimo. Nyasaye mondo gwedh wachne makende moseketi chunya. Ago erokamano jawinjo mara godiochieng' ma kawuono kuom kawo thuolo mari mondo iwinja. Wach ma Nyasaye orago mondo akelni wacho ni ng'at makare en Jahawi. Abiro mondo anyisi godiochieng' ma kawuono in ng'ano makare ni in Jahawi. Kata ng'at moko kare kibro lokri godiochieng' ma kawuono, wach maduong' ma Nyasaye orago en mondo awach ni jawinjo mara ni ng'ano makare en ng'ama Jahawi. Ng'ama kare en Jahawi. Ng'ama Jahawi en ng'ama biro dhi maber. Ng'ama kare biro bedo gi kwe. Ng'ama kare biro bedo jamwandu. Ng'ama kare biro bedo jaloch. Ng'ama kare kata kodoko ni kali chandruok kawuono to en ng'ama Jahawi, nikech entie gima ber morite mbele. Mae wach magombo mondo awuoyo kodi jawinjo mara kod odiochieng' ma kawuono. Muma mwasomo kar Chakruok 26 wacho malong'o niya, ni kech moro nowuok e piny mane chal kod kech mane osewuok kinde mag Ibrahim. Kinde mag Isaka kech moro nowuok e piny, to kenyno kane ipime nodwa chal gi kech moro manosene e piny kinde mag Ibrahim. Ibrahim kane ngima, kane pod nitie, ne nitie kech manowuok, ne en kech malich, kech manobwogo piny. To muma wacho ni kenyno nochako biro ndalo ma Isaka ema koro nitie. Kendo muma wacho niya, wachni nochuno ji mang'eny kane kech owuok e piny, ji mang'eny nochomo Misri. Kendo Isaka bende noneno ni kama ji dhiyeno emobe onego dhiye. To muma mwasomo kar 26 wacho kama: ni kane Isaka
Isaka be koro wang'e oseneno ne en be onego dhi e piny mar Misri, to Nyasaye nofwenyorene. Mano e gima lich ka Nyasaye nofwenyore, ane ma noloko lek mar Isaka, mane ma noloko pach Isaka. Muma wacho ni Nyasaye nofwenyorene. Nyasaye ka nofwenyorene to wuoyo kode ni Isaka, na chiko na biro gwedho Ibrahim wuonu, kendo masingruok mana atimonu kod atim ni nyithinde, natim ni nyaka nyikwaye. Koro kinde ni in to koro ok inyal dhi e piny mar Misri kama ji mang'eny ochomo dhiye. Nonyiso Isaka ni koro dong', to kibet kama intieno, Isaka koro kaw kanyo king'eyo ni kanyo en kari, kendo ne gipur kendo ipith, nikech in ng'ama odak, ok in ng'ama dar, ok in ng'ama dhi. Haleluya. Chunya go Nyasaye erokamano ahinya, nikech muma wayo maler ka wacho ni kech moro nowuok e piny. Wach ni jowete nitie gimacho ne kech owuok e piny, kech manowuok e kinde mag Ibrahim bende. Kenyno ne chal kod kech moro mane nitie kinde ma Ibrahim ne nitie. Wach ni jawinjo mara, nitie wach manadi machandi odiochieng' ma kawuono, obed wach mar tuo, obed wach mar dhier, obed wach mar somb nyithindo, obed wach mar lweny, obed wach mar ohandi modok piny, obed wach manade. Muma wacho ni wach manowuok kinde mar Isaka ni nowuok kinde Ibrahim. Kinde mang'eny ka wacho chomo ng'ato, to jachien ng'iso ga ng'ato ni wach mochomino en wach ma obiro mondo negi, wach mochomino en wach mobiro mondo tieki, wach mochomino en wach mobiro mondo mi wich kuot, wach mochomino en wach mobiro mondo duoke piny. Kinde moduto ka gimoro chomo ng'ato, obed kech, obed lweny, obed gima tek machal nadi, obed tuo, obed weche mag larruok, obed weche madwa mi wich kuot, weche moamalo mondo tieki. Kinde duto jasig tiyo kod wach moro mondo ket kod luoro kuomi. No wach man kuomino en wach mane pok otimre ga ng'ato. Muma wacho ni kane kech obire e piny, ne en wach malich manotimre ni ngima mar Isaka. To muma opimo maler ni wachni ok ne en kech manokwongo kod Isaka, en kech manosega betie kinde mag Ibrahim. Ibe abiro mondo wach ni jawinjo mara, ni lweny mochomi, obed lweny mar nyithindo, obed lweny mar tuo, obed lweny mar ohandi odok piny, obed lweny mar dala, obed wach joma mon kodi, ok in ema okuongo mon kodi. En gima nosega timre e kinde kwereni, en gima osetimre ni jomoko. Chwech duto ma wan go mosedhi maber, kata nyithind Nyasaye mosefaulu kawuono, gisekale lweny misekaleno. Ma emomiyo abiro mondo awachni, no kata kodoko ni kale lweny, kata kodoko ni kale wach moro mochomo mondo mi wich kuot, kata kodoko ni chomi wach moro moamalo mondo tieki, mineno wachno koro dhi tieki, to ok in ema wachno okuongo kodi. Wachno nosega biro ni jowetewa motelo kuom yie mwawuotheni, wachno nosega biro ni jotolo manosetelo kuom wuoth mwawuotheni. Obed wach matek machal nade, wachno ok tek nikech ok in ema wachno okuongo kodi. Haleluya. Chunya go Nyasaye erokamano. Muma wacho ni Isaka kane kech obiro, to Isaka muma wacho ni Isaka be nochomo Misri. Ji duto no wangi neno mana kama Misri no ema konyruok nitie, Misri no kende ema chiemo nitie, Misri no kende ema digi nwang'ie ngima, Misri no kende ema ne digi nwang'ie gik mabeyo. Ng'ama nochomo wang'i kuom Nyasaye ne onge. Agoni Nyasaye erokamano nikech Isaka manyakwar mawod Ibrahim, mawod Ibrahim, ento no wacho ni kapok adhi Misri, wapinji Nyasaye ento wachang'o, wapinji ento duoko machielo ma Nyasaye to wacho nang'o, nikech nitie gima Nyasaye wacho to nitie pache dhano go ng'eyo mar dhano. Ma nabochu makeli studio kaka wuono ma jawinjo mara onegi winj, nitie gima Nyasaye wacho to nitie gima dhano wacho. Dhano nitie kod kaka ong'eyo, to Nyasaye nitie kod kaka ong'eyo. Nyasaye ni kod chenro maber, Nyasaye ni kod dwaro maber. Muma wacho ni Isaka kanofwenyo ni koro wacho gik moko biro matek, gik moko biro ne matek, ok onyal dhi maber, to be nochomo Misri. To kane odhi Misri, muma wacho ni Nyasaye nofwenyorene. En gombo ywak mar chunya ni Nyasaye onego fwenyoreni e chandruok manade ma intie odiochieng' ma kawuono. En ywak mar chunya ni negifwenye Nyasaye. Ka ng'ato fwenyo Nyasaye, to ng'ano ofwenyo konyruokne. Ka ng'ato fwenyo Nyasaye, to ng'ano ofwenyo duokone. Ka ng'ano ofwenyo Nyasaye, ng'ano dak ywagang'e. Ka ng'ato ofwenyo Nyasaye, fwenyruok emotamo ji, nikech dhano ok chiko ithgi ni gik ma Nyasaye wacho. Dhano chiko ithgi ni weche ma piny owacho, weche ma dhano wacho. To ka ng'ato nyalo chiko ithe ni Nyasaye, to dhano nyalo nwang'o konyruok. In jawinjo mamara,
nitie wach ma Nyasaye to wacho kuom ngima mari, nitie wach ma Nyasaye wacho kuom kendo mari mineno ka sa moro tekno kata odoko ni kawuono ni isepango ni to koro were ibed no dhado chuo da jaodi osepango ni koro wi ang'isi nitie ng'at moro ma kata kotek dhano neno Misri yot ridruokie muma wacho nene gi amwa giridore Misri giridore gidhi kama yom ng'ama dhi Misri yot dhiye. Kata kamano nitie gima ng'ato nyalo timo ka ng'ato chiko ithe bo winjo ni Nyasaye to wacha nang'o lweny mochoma ni wichkuot mochoma ni gimochoma e ngimane Nyasaye to wacho nang'e wachni gima Nyasaye wacho ime lich ma momiyo abiro koka wuono mondi winj mondi ng'e nitie gima Nyasaye wacho wach ni jawinjo mara ni kinde duto ma kech owuok kinde duto ma lweny owuok kinde duto ma lweny moro owuok kata pogruok moro owuok e kinde ma Nyasaye bendo bire mondo tim maber sama ne lweny owuok ne kech owuok e piny gi Isaka to Isaka koro chomo Misri to Nyasaye bendo dwaro ni kanyo ema mondo nyisi tekone kanyi ma mondo nyisi nyalone kanyi ma mondo nyisi ni en Nyasaye mok nyalo dok chien. Haleluya. Chunyago Nyasaye no erokamano. We mondo nyisi in ng'ano moluor, we mondo nyisi in ng'ano motimo yiero marach ni sami neno magik moro biro mana madwa duoko ji chien gino kobira kata sani e piny ngima tuo ma korona nyo biro korona ni ok nyo biro mondo tiek ji korona nyo biro ni jomo elo wangi jomo neno ni Nyasaye to pod nyalo yudore mondo ne teko kod loch ma Nyasaye ma momiyo adwa mondo wuok kodi no ne ging'e no ok en mana chandruok kende lakini teko Nyasaye nitie nyalo Nyasaye nitie ng'wono Nyasaye nitie dwach Nyasaye ndi i wach mineno sa moneno matekni. Erokamano go Nyasaye mosemiya thuolo mondo awuo kodi na dichiel kendo muma wuoyo kalero maber ne kane Isaka owinjo elruok mar Nyasaye oneno Nyasaye e fweny muma wuoyo maler ni Isaka noneno Nyasaye e fweny ka Isaka noneno Nyasaye e fweny kanyo Isaka nochung' mochiko ithe mowinjo Nyasaye. In be kawuono muma wacho ni kane Isaka owinjo Nyasaye Isaka obet Isaka odong'o kwen koro kama dhiye onge ano kadhi Misri maji dhiye muma wacho ni higano Isaka ok noling'a ling'a muma mwasomo wacho ni Isaka nokoling'a ling'a Isaka nopuro ma Isaka nochuoyo kendo chuoyo mare muma wacho ni ne okeyo nyadi miya nokeyo gachon nogwedhe gachon to ma ok nogwedhe nogwedhe ndalo 100. Chunyago Nyasaye erokamano. Mwach ma wuoye kawuono en ng'at makare en Jahawi. Ng'at mochiko ithe ni gima Nyasaye wacho jalno en Jahawi. Ng'at mochiko ithe ni dwach Nyasaye ng'ano en Jahawi. Ng'at mochiko ithe ni gima Nyasaye wuoye kode jalno en Jahawi. Ng'at mochiko ithe ni dwach Nyasaye jalno en Jahawi. Kudichieng' ma kawuono ni agombo mondo ichike idhi ni Nyasaye dwaro nang'o kod ngimani nikech kata kiamua dhi Misri onego ipenjri to dhi Misri biro konyi nade. An akelo wach manyalo konyi takelo wach man kod tiende akelo wach man kod wende wach minyalo mak akelo wach ma ng'ato kowinjo to nyalo nwang'o konyruok kawuono. Bed ni isetimo yiero marach kata mar pogruok, bed ni isetimo yiero marach mar weyo kata chuori kata mar weyo jaodi, bed ni isetimo yiero kata mar jwang'o tich mitiyono, bed ni isetimo yiero moro abiro mondo anyisi ni Nyasaye to ok dwa ni itim yiero marach mitimono. Ne giwinji wach Nyasaye kapok itimo yiero. Weche matek gi mokelo Yesu Kristo, weche matek gi mokelo Yesu Kristo. Muma wacho ni ng'at makare en Jahawi, ng'ama otimo yiero maber, ng'ama samo dhano dhi Misri to kwer neno dong'. Muma wacho ni Isaka nodong' okwer nen kora sewinjo duond Nyasaye ano kadhi Misri. Dhano dhi Misri lakini awinjo ka Nyasaye en koda kod wach. Inibedi penje Nyasaye wach kapok itimo yiero. Inibedi penje Nyasaye wach kapok amalo mama mitimo yiero marach midwa timono. Inibedi penje Nyasaye wach in ng'ama kedo gi jomoko kapok itimo yiero marachno. Timie penje Nyasaye wach dogi kuom Nyasaye. Nok muma wacho na ng'ata moringo modhi kuom Ruoth jalno nores. Bai wach mwakelo ng'ata modhi kuom Ruoth okodewo ni jaricho machal nade, okodewo ni jaricho machal nade. Kiringo midhi kuom Ruoth to inoresi. Nyasaye ok dwa ng'ama oluor, Nyasaye kodwa ng'ama chapni, ng'ama oluor, ng'ama neno kama nyal. Nyasaye kodwa ng'ama neno kama en gik moko loye kata ka weche tek. Nyasaye dwaro ng'ama nyalo chung' mondo nyinge onwang' duong'. Nyasaye dwaro ng'ama nyalo chung' mondo nying Nyasaye oting' malo. Mai wach makelo kawuono. Muma wacho ni Isaka ok noringo, muma wacho ni Isaka ok noringo kata kodoko ni weche ne tek. Isaka ok noringo. Mai wach manadi makelo ni studio
kaka wuono ni kata kodoko ni wachne tek machal nade Isaka ne koringo nyalo bedo ni weche mikale tek kendo samoro iwacho ni pastor bato chal ng'ama thin ma ok ong'eyo wach makale osiepna nyalo bedo ni ok ang'eyo to wach mikale no Nyasaye ong'eyo wach mikale no Nyasaye ong'eyo kendo Nyasaye ora mondo awuo kodi wach mikale no Nyasaye ong'eyo ma emomiyo an ka mondo awuo kodi wach mikale no Nyasaye ong'eyo ma emomiyo abiro ka mondo anyisi ni nitie teko anyisi ni nitie nyalo anyisi ni nitie konyruok ka ng'ato chomo wang'e kuom Nyasaye abiro mondo anyisi na ng'ama kare kar ng'at makare kod Nyasaye ng'ama kare kan gi Nyasaye to Nyasaye tumo bedo ne jang'wono ng'ama kare kan gi Nyasaye kata odoko nosekethore muma wacho na Ayub ne en ng'ama kare muma wacho Ayub achiel e wang'e na Ayub ne en ng'ama kare ne en ng'at makare kendo maler ng'ama oluoro Nyasaye kendo ng'ama otang' ni richo Ayub ne en ng'at makare Ayub ne en ng'ama ler Ayub ne en ng'ama oluoro Nyasaye Ayub ne en ng'ama otang' ni richo ka ng'ama kare oyudore ka ng'ato bedo ng'ama kare ng'at makare en none bad Nyasaye ng'ama kare none bad Nyasaye ng'ama kare nodhi nyime maber ka ng'ato bedo ng'ama kare ng'ano nodhi nyime maber muma wacho Ayuba boro kara auchiel kama ni muma wacho kama nukoro in kopo ni ler kendo ionge gi richo to ibiro konyi mi maduokni mwandu ni duto kendo mwandu ma ibiro mi nobed mang'eny ma ok chal ma ok nyal pim gu mane ilalo haleluya ka ng'ato bedo ng'ama kare ma ng'ama ler kata kodoko ni chandri nyalo neno kawuono ka wuoyo kodi Ayub ne en ng'ama kare Ayub ne en ng'ama ler to kata kamano jasigu nobiro mokete lowo kod lweny kod tuo kod weche marecho muma wacho ni kin ng'ama kare Ayub ne en ng'ama kare to muma wacho ni ka in ng'ama kare to kata kodoko ni gik moko osekethoreni kata kodoko ni weche kidhini maber kata kodoko ni weche mikale gin weche matek to in ng'ama kare in ng'ama nyaka nwang' konyruok abiro mondo anyisi ni gima duong' en ng'ato bedo ng'ama kare ka in ng'ama kare tibiro dhi maber kata kodoko ni chandri Ayub ne mwandu ne orumo Ayub ne mwandu ne jachien okawo te Ayub nyithine jachien nokawo te Ayub dhogi jachien nokawo te onge gima ber mane Ayub nyalo bedogo kata del maber kata sura maber ma Ayub ne bedgo ne onge nikech ang'o jasigu nobiro mondo tieke to muma penjo kamoro ka Ayub pod gine dhano penjre to Ayub manyao chako maberni gima tek ni an Ayub kure muma penjo ka ng'ato en ng'ama kare ok odewo nang'o mukale kawuono abiro mondo anyisi ni samoro nyalo wacho ni gimikale no samoro en gima tuo mikale no samoro ok an ang'eya emomiyo wuoyo ni ka ng'ato ng'ama kare to biro dhi maber kata ka nie chandruok abiro mondo anyisi ni ka ng'ato ng'ama kare ka ng'ato chomo wang'e kuom Nyasaye ka ng'ato rito kuom Nyasaye en ng'ama kare to kata ka en chandruok obiro dhi maber abiro mondo anyisi kawuono no ok odewo weche mantie diere kanyo nyalo neno na kia weche mikale to wach mang'eyo mago kiawa ne ka ng'ato ng'ama kare muma wacho kisomo Ayub 42 kara 10 muma wuoyo maler ka nyacho ne yawa Ayub nodwokne kana Ayub lamo Nyasaye kana Ayub siko kuom Nyasaye kana Ayub kito chunye kuom Nyasaye kata kana odonki okali chandruok muma lero maber na Ayub nodwokne gike duto te Ayub nodwokne mwandne duto te Ayub nodwokne ni gik mano gike duto te mane jasigu ketho na labiriyo nikech ang'o Ayub ne ng'ama kare wa nyisi jawinjo mara ne kikalo kachuba tek machal nade gima lich en bedo ng'ama kare gima lich en chomo wang'i kuom Nyasaye gima lich en tegemea Nyasaye gima lich muma wacho ni the righteous it shall be well with the righteous wach ni owadwa ni biro bedo ni ki ng'ama kare tibiro dhi maber joma kare biro dhi maber ng'at makare biro dhi maber ng'ama kare biro dhi maber we mondo wadogi muma mane wawuoye muma mar chakruok kare 26 kanyo muma wacho ni Isaka nochiko ithe Isaka nowinchiko ithe ni Nyasaye ma Isaka odok kuom Nyasaye ma Isaka odonjo chako timo gima ne onego tim Isaka timo gima ne onego tim Isaka ok noling'a ling'a Isaka notimo gima owinjore tim Isaka ok oling'a ling'a Isaka timo wach makende monego bed notim karo kata in ga wuoyo kodi kawuono no wach ma Nyasaye nono en gimitimo kiwinjo duond Nyasaye
ok en mana chilinga lenga, nitie gima ng'ato nyaka tim. Muma wacho ni Isaka higano kane dhano chomo Misri, higano kane dhano ringo weyo Nyasaye, higano kane dhano luoro wacho ni gimobiro ni en gimobiro mondo tiekwa, higano kane dhano wacho na pana ma gima dwaro mondo ji opond, to Isaka amalo to wacho ni an awinjo gima Nyasaye owacho, an kora dong' ka. Kane Isaka dong', muma wacho ni Isaka nopuro, Isaka nopitho, to keyo mare ema muma wuoye maler ni Isaka nokeyo, Isaka nokeyo, ka nokeyo keyo manokeyo muma lero maber ni Isaka nokeyo ndalo 100. Ok gweth mag Nyasaye biro ga kochakre mos mos, gweth mag Nyasaye biro ga kadhi mos mos, biro ga 30 60 ya kadhi 100. To mare Isaka to muma wacho nang'o ni Isaka nokeyo ndalo nyadi 100. Ang'o momiyo nokeyo nyadi 100? Ka ji mang'eny nokuno Nyasaye, ka ji mang'eny nowito badgi, ka ji mang'eny nokwen ni kinyalore, to Isaka to fwenyo ne en to biro dong' kod Nyasaye, en to biro timo duond Nyasaye. Osiepna biro mondo awuo kodi ni kiyie mitimo duond Nyasaye, kiyie milamo Nyasaye, kiyie mikwe ni in to koro kibi luor, ichomo mana wang'i kuom Nyasaye, to Nyasaye kowinjo keneno kaka ichome. Isaka ne ochomo okwongo, ochiko ithe, obedo gi ith mar winjo, bo winjo ni Nyasaye wachang'o. Kawuono Nyasaye ora ka mondo ibed kod ith mar winjo, kawuono Nyasaye ora ka mondo ibed kod winjo mar winjo. Kiwinjo gima Nyasaye wacho michako timo kawuono, tibo neno bad Nyasaye, ibo neno loch Nyasaye, ibo neno teko Nyasaye, ibo neno ka dwach Nyasaye amalo kendo mondo umi. Isaka nochiko ithe mowinjo dwach Nyasaye, Isaka nochiko ithe mowinjo dwach Nyasaye. Gima notimo ne en gima ne dhano ok otimo. Isaka nochiko ithe mowinjo ni Nyasaye wacho nang'o. Okwen ka dhano Misri ema dhano neno kaber, ananeno ka Yesu ber, adong' kod Yesu makata piny tek. Awuoyo kodi ni kichiko ithi in jawinjo mara, miramo ni dong' kod Yesu. Ka ng'ato chiko ithe mowinjo wach Nyasaye ok ofwenyore afwenya, Nyasaye fwenyore ne joma manye, Nyasaye ok ofwenyore afwenya, Nyasaye fwenyore ni joma kare, joma jolamo, jomorito kuome, joma kane ka dhano dhi ka juoke, joma ka dhano dhi ka jomirieri, joma ka dhano dhi kuonde machielo to gin giwacho ni da wan wang'eyo Nyasaye manoresowa, Nyasaye manogolowa chandruok, Nyasaye ma jadiera. Joma ka dhano paro kinyalo tieko jomoko to gikwe ni bura no an ok abedie, bura marach no an ok abedie, an ok anyal bedo ng'ama yalo buch Nyasaye. Ang'eyo Nyasaye mabiro biro, an bura no ok abedie. Mane jok ma Nyasaye manyo kawuono, joma biro dong' gi Nyasaye, joma kata ka weche tek to biro dong' gi Nyasaye. Dhano nochomo Misri te, ji ridre Misri, ridre yom, dhano dhi mayom, dhano ridre Misri, to Isaka dong' kod joge matin. Okwer neno chomo wang'e kuom Nyasaye, to ok noling'a ling'a. Muma wacho kisomo Chakruok 26:2, muma lero maber ni Isaka higano Isaka nopuro, abiro mondo anyisi. Isaka nopitho, Isaka nokawo kodhi morwakie lowo, Isaka notimo tim mane moro Nyasaye, Isaka notimo tim mane miyo nying Nyasaye duong'. Abiro mondo anyisi ni ka ng'ato kawo kodhi en ang'o, ka ng'ato pidho kodhi en ang'o. Abiro mondo anyisi ni ka ng'ato kale wach matek, ka ng'ato twe ma ok nyal dhi mbele, ka ng'ato neno kamoloye, ka ng'ato neno kamochomo kod wich kuot, to pidho kodhi en ang'o. Kodhi en keto yie motegno. Sama dhano kwer ni Nyasaye kinyal, tiketo yie motegno ni Nyasaye nyalo. Kodhi en ang'o? Kodhi en go chonge piny mondo ilam Nyasaye. Seche ma dhano neno kama Nyasaye kende ema nyalo konyogi, mwandu mag pinyni, graha mag pinyni ema nyalo konyogi, to in iwacho na hapana, an geyo na duto ang'eyo ni Nyasaye biro biro. Igo chonge piny, idhi chokruoge, ilamo Nyasaye, ichomo wang'i kuom Nyasaye, iwacho ni an Nyasaye, ilamo titweyo, itamri chiemo, iwacho ni Nyasaye adwa neni e ngimana. Ka dhano dhi Misri, an ang'eyo Nyasaye manyalo konya mondo kik adhi Misri, to pod anyalo dong' ka ngima kata kama antieni. Ka Misri man ji neno kama ber nitie, kata kama antieni ber nyalo biro, nikech en ang'o? Ok ber bi nikech kama wantie, ber ok bi nikech sombwa, ber ok bi nikech mwandu ma wan go, ber biro nikech Nyasaye manie iwa. Ka ng'ato lamo Nyasaye, ka ng'ato luongo Nyasaye, to Nyasaye nobedo kode. Ma emomiyo ber betie. Chunya go Nyasaye erokamano, chunya miyo nying Nyasaye erokamano. Wach ni jowete, ka dhano
ka dhano dhi mbele kod tiyo, ka dhano dhi ka juoke, to in ichomo mwanduni, ichomi od Nyasaye, ichomo konyogo jomodhier gi joma chandore. We mondo awachni wach makende, pitho en ang'o? Ok ling'a ling'a. Ka ng'ato oketo kodhi piny, kodhi en mwanduni no, ikawi keto od Nyasaye, ikawi keto kuom jomoko. Wa awachni ng'ama nyalo tuonore. Daudi wachi Zaburi 126 kare 5 kod 6 ni yae ni jogo ma pitho ka chunygi lit ka giywak, jogo noke ka gimor, jogo motuonore nikech gidwa lamo Nyasaye, jogo motuonore nikech gidwa romo gi Nyasaye, jogo motuonore nikech gidwa neno teko Nyasaye, jogo motuonore ngimagi makende mondo Nyasaye orom kodgi. Ok odewo gik ma Jose wacho, ok odewo gik ma dhano osetimo, ok odewo gik ma nadi misekale nyaminwa, ok odewo in osiepna ma johala gik ma dhano osewacho kuomi. Yie mondo awachni, yie mondo anyisi kawuono ni Nyasaye en jadiera, yie mondo anyisi ni Nyasaye en janyalo, yie mondo anyisi ni kikawo chunyi mi amwa pitho ndalo matekieni, iamwa pitho, iamwa lamo Nyasaye, iamwa somo wach Nyasaye, to wachno irwako kuomi, isome titime, isomo wach Nyasaye kendo inono wach Nyasaye ahinya, titrito wach Nyasaye. Muma wacho maber ni jogo makare gin Jahawi, jogo makare gin Jahawi. Iyie bedo ng'ama kare. Ng'ama kare en ng'ama somo wach Nyasaye to timo. Ng'ama kare en ng'ama somo wach Nyasaye to timo. Ng'ama kare en jachiwo. Ng'ama kare en ng'ama bedo kod yie makata ka dhano kwerno ok nyalre, tiwacho ni ang'eyo ni kuom Yesu duto te nyalore. Chunya go erokamano ahinya. We mondo awachni jowadwa ni Nyasaye ok dwa ng'ama ling'a ling'a. Isaka ok nofaulu nikech ne oling'. Muma wacho nopitho, to ka nokeyo ndalo nyadi 100. Nokeyo nyadi 100. Mano ochuno jo-Filistia amalo kod lweny. Jo-Filistia wacho ni koro ihewowa, ok ibi dak kodwa nikech koro ihewowa. Gichako loro kisokni mag pi mane Ibrahim okunyo. Gichako loro nikech ang'o? Wanyisi ni gimomiyo ibiro kedo kodi en ka Nyasaye ogwedhi. To ka Nyasaye ogwedhi, Nyasaye kogwedhi agwedha, Nyasaye gwedhi kuom gimitimo. Nyasaye makelo ka en moikre ma gwedhi. Nyasaye makelo ka en moikre ma ting'i. Nyasaye makelo ka en moikre ma chung' kodi. Ano chung' kodi kilemo, ano chom kodi kisomo muma, ano chung' kodi kidhi chokruoge, ano chung' kodi kitimo kichiwo ni jog Nyasaye, jok machandore. Ano chung' kodi ka tich Nyasaye dhi mbele maber kod nyingi. Ano chung' kodi ka Nyasaye motimo ni ng'wono. Abiro ka mondo anyisi ani amalo mondo nying Nyasaye onere. Wanyisi ni gima biro miyo jok makedo kodi amalo en mana kone. Kapod onge ng'ama kedo kodi, gimisetimo onge. Amalo mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nikech Isaka no amalo mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Ma nying Nyasaye nonero. Gima notimre ni Isaka oikre mondo timre ni kawuono jawinjo mara. Gima notim ni Isaka kawuono ok en Isaka. Kawuono in nodhiambo. Kawuono in nonyango. Kawuono in Ibrahim. In okothi ma Nyasaye oikre mondo timni maber kawuono. Kawuono in mondi ema Nyasaye amalo mondo timni maber. Chunya go Nyasaye erokamano. Adwa mondo alam kod ng'ato kama intie mondo Nyasaye otimni ng'wono. Adwa nalam kodi kama intie mondo Nyasaye ani malo. Adwa nalam kodi kama iluorieno, kama ipondeno, kama inene ni in kodi no gidhi adhiya e piny mar Misri. Misri ok idhi. Nyasaye ora ni Misri kik idhi. Nyasaye ora ni lok pachi. Nyasaye ora ni mondo anyisi ni kama idhiye no ok en dwache. Nyasaye ora mondo anyisi ni yiero mitimo no ok dwache. Dog chien nyathiwa, chik isi ni wachni, to ai amalo mondo ilem. Amalo mondo wariwre kodi yi achiel mondo alam kodi Nyasaye. Amalo mondo Nyasaye omiwa ng'wono mamako mondo mak lweti mondo ichung' malo. Amalo nyathi Nyasaye. Ai weche mag oyuma, ai weche mag ywarok, ai weche magalagala. Nyasaye oikre mondo timne maber. Ma emomiyo adwa mondo alam kodi jawinjo mara. Kama in tieno, inyalo mulo TV mari, inyalo go chonge piny, inyalo umo wi piny mondo alam kodi Nyasaye. Nyasaye ora ni joma kare biro dhi mbele maber. Joma kare biro dhi nyime maber. Joma kare biro gin Jahawi. Gibiro neno teko Nyasaye. Joma kare, joma otur, joma bolore, joma lame, joma otiyone, joma otugolo mwandni motiyone, jogo biro dhi mbele maber. Joma amalo mokonyo nyithi kiye, jogo biro dhi mbele maber. Joma amalo kata piny tek, gin gi kwen Nyasaye duoko weche machielo go mag dhano. Ng'ano biro dhi mbele maber. Ruodha chonge piny mama wi maka TV mondo walam kodi kawuono mondo ine teko kod nyalo ma Nyasaye maduong' mose ora ka mondo awuo kodi. Nyasaye mak lokre moklo. In mani ora ni Misri jogi kik dhi.
kedi nyisa na wachnegi maler ni jogo ma joma kare boro dhi nyime maber. Ng'at makare boro dhi nyime. Ng'ama kare no go chonge piny. Ng'ama kare no Nyasaye mantie oumo wiye piny nikech ino keche an. Ng'ama kare no Nyasaye nyalo oumo ogo chonge piny omako TV. Ka en kod yie ne ko winjo wachni en mana wach to wachni kod teko, wachni kod nyalo, wachni kod loch, wachni en adiera pok wachni okuodo wi jomo geno kuomi. An achiel kuom jomo wachni osemiyo okavono bedo dhano. Wachni emosemiyo kata kawuono inyalo yude lolwe TV ka. Ma emomiyo an kod yie no keche ok en teko kuom pata kata nyalo mar dhano to en kuom ng'wono mari. Nyasaye jalno go chonge piny. Nyasaye ma jakedo. Par jalno mohande odok piny. Par jalno ma kanisa podhi lwete. Par jalno mo nyose amua mondo dwar yore makende maricho mondo tiek kodo mondo lokonyrego to loko pache boduogo kuomi. Nyasaye miye ng'wono, miye kech. Chung kode mondo nyinge onwang' duong'. Chunyogo ni erokamano nikech iseparo ng'ato, isechung kod ng'ato, iselocho ne ng'ato. We nyinge onwang' duong' kod loch. We nyinge oting' malo. We nyinge opak Nyasaye mantie. Erokamano komanda mar lweny. Chunyogo ni erokamano nikech Nyasaye mok jwang' joge. Erokamano odiochieng' ma kawuono ni achiwra e lweti Nyasaye nyadichiel kendo ni Nyasaye ma japar ji. Med paro ngimana Nyasaye. Med miya kwe kod ng'wono kod loch mondo nyinge onwang' duong'. Nyasaye agoni erokamano kuom Bishop Mamara Kavod mosechung' koda. Med ume, med lochone ka en e piny mar Nunguni. Nyasaye miye kwe, miye ng'wono, miye loch. Nyasaye par Jaoda Poli ka ni e piny mar Dandora Nairobi ka mondo imed chung' kode gi nyithinda duto kata manie skul. Nyasaye par Kotha mondo itimna ng'wono. Nyasaye par kanisa mar God of Eternity mar chung' kodgi. Nyasaye par riwruok mar Dandora Luo pastors te mondo itimnegi ng'wono kod loch mondo imed chung' kodi ka nyingi nwang'o duong'. Erokamano Nyasaye mantie. Par jatichni Okal ka ni piny mar Kibera. Nyasaye par Alois ka ni piny mar Oyugis. Par Jager piny mar Muhoroni mondo nyingi kende monwang' duong'. Chunyago ni erokamano nikech Nyasaye mok lokre. Erokamano kuom chung' kod jogi. Erokamano ka jawinjo mara chung' e chonge kata kowe TV kata koting'o wiye malo. Kik oting' kod wichkuot to ting' kod loch maduong' nikech Nyasaye ma jadiera. Erokamano e nying Yesu ma jawar. Amen. Shalom, shalom, shalom. Mae wuoyo kodu an Pastor Leonard Omondi. Chunyago ni Nyasaye erokamano maduong' momiya thuolo mondo awuo kodu. Awanyisona Leonard Omondi. Ayudre Nairobi ka e piny mar Dandora, atito Nyasaye Dandora phase 4. Nyasaye otimona ng'wono ne pastor kanyo e kanisa mar God of Eternity Church. Namba na en 0722 115714 0722 115714 kata 0733 73 60 40 0733 73 60 40 kata ibiro neno gi piny ma screen ka. Nyasaye mondo gwedhi kikawo namba na mondo igochna mondo akonyi wach manade anyalo lamo kodi, anyalo timo ni counseling kata bidio jatich Nyasaye kantie wach midwa mondo akonyi. Nyasaye omiya ng'wono, abiro konyi kuom ng'wono ma Nyasaye omiya. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye ochung' kodu, Nyasaye otimnu maber, Nyasaye opar lolwe TV kendo Nyasaye ochung' kod jotichne duto ka nyinge nwang'o duong'. Shalom, shalom, shalom. Tangi yongi mana taleno yes mana